Ka pod wantiere weche mag od bura mamalo mana kaka od bura mar 13 jood bura ne ochamo muma ka ipimo kod od bura mar 12 moko kuom jood bura mane oyier kendo chamo muma odiochieng' ma kawuono nitiere kod bura e nyim doho. Mana kaka od bura mar 12 ma kindene mag tich koro rumo, od bura masani mar 13 kod Senate bende rwako jood bura mathoth manitiere kod buche doho ma pacho ka. Pend chik mar 6 ewi weche telo kaachiel kod kido makare dwaro mondo jotij piny owacho duto obed joma kitgi beyo kendo mobidhore. Lere wi chik ni pok oyudore ka koro jood bura masani maromo 64 ni kod buche doho. Dwe mar abich higani jatend migawo mar arita kwe Laktar Fred Matiang'i nolieko ni piny Kenya nochomo yiero achije mag njore od buche ma pacho ka. If we are not very careful as a country, we are going to launder into elective institutions drug dealers, criminals of unprecedented standards. Moko kuom jood bura mamalo mani kod cases oting'o jood bura ma Kimilili Didmas Barasa mano donje kod ketho mar nego achiel kuom jalwet jal mane gipiem godo e laro komno. Jaod bura ma Embakasi East Paul Ongili mong'ere kaka Babu Owino nodonje kod ketho mar tiyo marach kod magina mare mano weyo DJ Evolve kod hinyruok marach. Jaod bura ma Sirisia John Waluhi noyud kod ketho mar kwalo $297,000 kowuok e board mar National Cereals and Produce Board. Nomiye kum mar higni 34 kata kamano ne otima pile doho mamalo burano pok owinji. Oscar Sudi ma en jaod bura ma Kapseret ni e doho makedo gi mibadhi kuom chiwo bok mabandia mag somo e higa mar 2013 kano manyo komno. Silvanus Osoro ma en jaod bura ma South Mugirango nodonje kod ketho mwandu e kinde yiero matin mar ward mar Kiamo Kama dwe mar 3 higa mokalo. Jaod bura ma Embakasi North James Gakuya ni kod bura e doho mar tiyo marach kod omenda mag CDF, yudo mwandu e yo ma ok ler kod koso luwo yore makare mag jiewo mwandu. Jood bura mamoko mani kod buche oting'o jaod bura ma Nakuru Town West Samuel Arama kod Daniel Manduku mar Nyaribari Masaba mano yier kod ODM kind jood bura mamoko. Ka wadhi od bura mar Senate, Senator Alan Chesang mar Trans Nzoia ni e doho kuom tenda mabandia mar nyiewo laptop ya PC mar jalup jatend piny masani wuok ya PC William Ruto e higa mar 2018. Bende Senator Makisiri Richard Onyonka en achiel kuom jogo manie listi maduol makedo kod mibadhi kaka jalno ma ok owinjore bedo jatelo e pacho ka. Senators mamoko gin Danson Mungatana mar Tana River kod Samson Cherargei mar Nandi. Gie sani nitiere jokedo ne ratich oganda mane otero bura e doho mar dwaro mondo jotij piny owacho duto mani kod buche doho ogwe tao. Nyaka doho bi ng'ad burano, achije mag njore pod biro yudo thuolo mar telo e pacho.